mondo mi ogero nyithiwa odor mar mondo mi dhi sikul nikech nitie kaka nyithindo bende moko buses bende nyithindo suore nyaka bus nikech buses maka magi inyiewo koda omenda mag bursaries lakini wakili nene machal nade ayie kodwa ahinya nikech CDF nigi purpose mare. CDF nigi purposes madhi karibu abich. Mokwongo bedoga en decentralized development ma kaendi CDF at least kelo dongruok e kuonde ma CDF no bedo ochiwe. Mar ariyo en access to education. Kaka usewache no ni CDF ni be mitiyo godo gi schools ma inyalo ger godo schools gi gik makamago. Mar adek en mana community participation. Neno sama CDF obiro to joma ni community no omigi it is en gima nyalo miyo gin be gichiwo kaka giparo ni development nyatimore kanyo. Mar ang'wen en job creation. Kaka wang'eyo ni CDF samo kelo development mar infrastructures e community koso kamoro to nitie joma dhi yudo tije kamago. To mogik en local infrastructure projects mago kaka skunde kaka wachogo en gik makamago. Koro sama CDF o delay to en shida maduong' ahinya. Kini gimomiyo ineno ni kata jopiny mago kodewa ahinya nikech josiasa oseloko CDF ni en pesa gi ma gibet godo ma gikete mfuko to manego ema gitiyo loso nying gi development. Koro nitie jok mimiyo gigi criteria ma ok ber. Koro mimiyo ineno ji oling' e wachni. To kendo gima lit ahinya ni king'iyo to CDF monego wuogni osebedo reduced by 38 billion. Koro iwuoro ni obedo reduced to kowuogi kendo osang'o matimre. Nikech kobedo reduced to mano onego nyis ni onego wuoge kata piyo mondo mantie no ema jopiny otigodo koso jotelo tigodo kelo development. Koro wach CDF no en gima sirikal nyaka ne kaka timo. To of course gima timrega en ni blame ni iwito nega jok moko, very specific people. Kaka sani kipenjo ibro wach ni the Ministry of Treasury emomiyo ema samoro geng'o pesa no. Exactly. Koro mano onego giwe tugo, onego giwe kelo siasa e wach CDF to gimi CDF ni wuogi. To sani wakoro dong' mana dweche ariyo kende to wadonjo hik omenda manyien nikech financial year mar higa mar 2024-25 to dhi karumo. Kendo ing'e ni ka gigole sani koro e kaka gimedo wach corruption nikech jogi biro dwaro ni giti gi pesa ni e period matin ni morum kaesto gichak kwayo ma the next financial year. Koro aparo ni government finances gi CDFs gi magi gik monengo wuog ga chon mondo kata ji obed gi time ma gi analyze to gi criticize kaka pesa ni osebedo kitiyo godo.